ochak mi tiegruok e wi ohala mar nam mabiro jiwo yuto margi kendo geng'o landruok kute mag ayaki e kind jogo matiyo e dho wedhe. Jaratije riwruok ma Bolena Manobel Akinyi olero ni yuto mapiny osebedo achiel kuom weche machwalo kwan jogo magamo kute mag ayaki e alworano. Olero ni riwruogno ochako pith mag rech e kind joma mine e kauntino maneno gin kod yuto mamargi. Jata chenro mar duolno Diana Muthike e komachielo omedo ni makruok kod riwruoge kaka Bolena biro neno ni konyo chopo ne jogo mani kod dwaro moloyo. Mine moyudo tiegruok kod kony oyango ni kokalo e kuom pith rechno sani ginyalo uso kendgi giwuon. Emomiyo iyudo ni HIV landre nikech ng'ato nyalo bedo gi jaboya 2, jaboya 3, jaboya 1 nyalo bedo gi mon mang'eny. Koro iyudo ni tuo achiel landre ma nyithindo mang'eny nodong' kiye. Koro kiye nodong' gi de odong' samoro mine odong' widows. Koro mane momi ineno ka narango community kaka ji odhier to samatin in mipidho rech in emikwayi fees in emikwayi gimoro amora ji tuo ta awacho ni yaba ma rech onge ni ang'o mamono mon gi bende mondo gidonji gibende gipidh rech nikech pidho rech ni nyalo timore nyalore. We are here investing in women in the Blue Economy Kenya program, which is funded by the Global Affairs Canada. In this program we are visible both in the Lake region and at the Coast region. At the Lake region, we have 52 investees, and Bolena Enterprises is one of them. We partner with the private companies to be able to reach these women. Chon ne ji paro ni mono ok nyal dhi e nam, mono ok nyal idho yie, mono onge gima nyalo timo kuso kata lupo. To sani pidho rech omiyo wanyalo wuok mwadhi e nam mwapidh rech kata chiemb rech gi waloso ka kendwa. Rech wan gi achari ka gigo te waloso ka kendwa. Kae wan gi fingerlings wanyalo uso ne jok man gi cages madwaro fingerlings kata jok man gi ponds madwaro brood stock bende wanyalo miyo.